Yakoromogi tudri kodwa namba mar ote machuo kenari adek auchiel nono kao kamano bende wayudore mbui mopogore mag oganda. Yudwa achiel kachiel mbui no mar Facebook, mbui mar YouTube, wayudore mbui mar X kata Twitter machon kachiel koda mbui mar Instagram duto Ramogi TV. Machiegni nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Wachako kama piny Kenya ywago miyo ma nie sigana mar Kenya, Mama Phoebe Asiyo, manobedo jaod bura makara chuonyo e higni machon. Mama Phoebe, ma iparo kuom okenge mag kedo ne ratich mine kod nyithindo manyiri, otho e boma ma North Carolina e piny mar Amerika, kendo familia mare oyango thone. Phoebe Asiyo nying mosesoko it jo Kenya to kata mano oganda mamoko e tung pinje. Ma kaluwore gi kit ng'ama ne en nyaka koro tho mare ma olande ayanga kawuono gi familia mare. Sigand Phoebe Asiyo chakore gi nyuol mare e higa mar 1932. Somo mare skund primar Magendi ei Karachuonyo, Embu TTC mane omiyo bedo japuonj kuom kinde kapok obedo superintendent maduong' mar jela kama ne otiye kuom higni 6 nyaka higa mar 1964. Phoebe Asiyo bende ne obedo miyo mokwongo ma ja Afrika e telo ne riwruok makedo ne mine mano maendeleo ya wanawake. Kama bang'e to ne oweyo ka odhi e siasa. Ka nomiyo chuo obedo jaod bura ma Karachuonyo e higa mar 1979 nyaka 1983, kaachiel kod 1992 nyaka 1997. E thuolo mare kaka jaod bura, Mama Asiyo iparo kod kedo ne ratiro mar nyithindo manyiri e weche somo, ratich mine kod kedo gi akwede mag kit chwech. E kindeno ne ochwalo ajenda paro mar twak mane loso e wi jiwo thuolo ne mine, man affirmative action, makara kamano ne ok oyudo sir e kindeno. Higni 23 bang'e, od bura ne opuodho parono kokalo kuom jaod bura Beth Mugo mane omedo jiwo tiende lowo. Ting' mar Mama Phoebe Asiyo mar jiwo lokruok gi telo makare ne omiyo bedo achiel kuom jogo mane okedo motegno ne lokruok mar chike kod katiba e pachoka. Bende ipare kuom bedo jakom kanyakla mar jotelo mamine to kod kaka jambetre mar kido makare ma osir kod riwruog piny ngima mano United Nations Development Fund. E higa mar 2009, Phoebe Asiyo ne osidhne mich mar nyadhi motisi ni Order of the Grand Warrior of Kenya kuom tije kod okenge mage e bero lwasi ne mine kod kit chwech duto. E higa mar 2022 bende ne odhiale kaka achiel kuom mine mosebedo ka ochung' motegno e kedo ne ratiro mar joma mine kod dongruok mar piny Kenya. Nyasi no manotimore pare mantiere wi ondiek e kar chung' od bura ma Karachuonyo, kendo notele gi jatend migawo mar jotije piny owacho kod kit chweche kindeno Margaret Kobia. Bende ipare kuom bedo miyo mokwongo mane obedo kaka jaduong' oganda, lemo makinde mokalo ne ipuodhe mana joma chuo. E twak mare nyasi mar dhialo Nyinyakach mane oyuore gi Mama Aida Odinga kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, Mama Phoebe ne ogolo duonde kendo jiwo dhoudi mag Luo mondo sir nyithindo duto maonge akwede e kind nyako kata wuoyi. Nyaka e tho mare, Mama Phoebe ne pod yudo thuolo mar jiwo jotelo ma Wakeini kod mamoko, kata obedo ni ne en e piny Amerika kama familia mare oyango ni othoe e boma ma North Carolina. Mana kamano ote mag kuyo